Ilongo kanyoni the famous TP Okejaza Bomangai. Happy New Year to you. Again onijo Nairobi osedoka. Kosapod gintiere gweng. Mchangiso niki kumi jo Nairobi gwen. Giodo mamu aketo kae mosebet kwa thagorego. Kae to gin gibiro kao. Oyom kamano nikech okelo ni sukari kila chiela. Can't happen. Abiro dakika 32. Yes, it is a happy new year. Tamani Radio Lake Victoria 92.1. Akau thuolo ni officially maru akinya kwango chukanya sapara. My Chenro achiel mangeni jiorito nde. New year, new things. It's gonna be big as usual. Ilungani Betty Opondo daktari. Kanamba ma studio pokwa loko ena 0733926061. SMS Mario 92291. To wiki kwil wanted on Facebook page Marwa. What you do is the Facebook page Marwa. Ikwangi like a kite comment. Yes. Kabende wantire live. Wiki kwil wantire live. Kido do live. Kaintire outside Kisumu. Idhika chidio. live.rlv.co.ke. Yes. Mane yudo makata in mana India, kata in Lesotho, kata in mana Copenhagen, kata in mane buopi, ibiro yudowa. Nikech live marwano be is very strong. Kabisa. Very strong. When you say strong, meaning now? Strong tiende ni en kata ne in gi iluongo nango gik misoyo gi. ODM matin. Miso iluongo ga ni ODM ko sa. ODM ko sa. Gi scratch card ka tiketo ni tikao internet. Ichiluongo nango ODM ko. Okin minge. Bas iketo gino. Katin kode matin. Obro mako. It will catch her. Oda kingiso wa nyingi ngani. Mise Ignorambus Natha Women Rep Kobura Ward gubernatorial Nairobi. What give miguu, a leg and a leg. Okay. Mano miguna gi kisungu. Mano kano timo introduction, ah? Miguna gi kisungu, a leg and a leg. Kwani nyakumed ga ginego? Jokano. Yes, amana kakose wacho. Kana si hadi saa 10.